Winjo ni tima Gor Mahia ok go, Gor Mahia tije ma tij kier kata koloe. Kadhi nyime piny Kenya medo goyo okang' kendo keto ikruok makare ne bago tuke mag CHAN seche ma tuke mag Sekafa CHAN bage pachoka dwe mar 6. Jagoro ming'ere migawo ma tuke Elijah Mwangi wacho ni ikruok nitiere tielo mogik kendo Kenya biro bago tuke go maonge ng'ikruok moro amora. Olero magi kinde mano chopo nyim kamati mar od bura motenore gi weche tuke. The Sekafa CHAN Challenge competition is proposed for June 1st to 21st June 2025 and being a regional tournament endorsed by the Council of East and Central African Football Associations, or Sekafa. It is designed to act as full dress rehearsal for CHAN 2025 tournaments. It shall be providing a real-time platform to test our infrastructure, our manpower, logistics, and readiness for the tournament. Chair and honorable members, we are adopting a whole-of-government approach. The local organizing committee works closely with the CAF representatives, ensuring that compliance with international hosting standards are observed. Thieth mar Mata Orlando kendo sidha yanga ng'we kinda mar Mata Heart Marathon higa ma 2025 odiochieng' ma kawuono. Ng'wedno geno choko omenda mar siling milion 200 mibiro